Mano kawadhi nyime eni oro mokwako thoth counties mapacho ka medo jimbo midhiero ka jodak e tong' ma Kitui gi Tana River koro nitiere kod yuarruok gi jopith ngamia mamanyo ne kwath e kor gwengego. Ji ariyo osewito ngimagi e thuolo mar dweche ariyo mokalo kaluwore gi lwenje mag kwath e gweng' ma Mudha e kar chung' od bura ma Kitui North. Wach makamano osekelo pogruok e paro e kind jotelo ma kaunti no kendo gigolo chik mar kelo jopith kanyakla mondo gibed gi winjruok e kindgi ka gigeno mar nyayo kwe. Gavana ma kaunti ma Kitui Julius Malombe owacho ni gilalore gi gavana wadgi ma Tana River Godhana Dhadho kaachiel gi apisas mag arita kwe mondo giyud duoko makare. Saa sita ikifika hii yote kwenda kutafuta. Kwa hivyo naomba hawa wafugaji wameua watu ya kutosha, na serikali iwatoe vile ilivyofanya mwaka wa 2019. Vile walipotoa watu Inyali, hawa watu watolewe hapa, hawa wafugaji, ndio tuweze kuwa na amani. Mimi kama seneta kaunti ya Kitui nimesema hiyo amri iliyotolewa jana ni lazima itekelezwe, na kesho tukifika saa 7 ngamia zote ambazo ziko hapa zitolewe zirudi makwao. I've also talked to my counterpart from Tana River, His Excellency Wadana, and we have agreed we will convene a meeting involving him, myself, our respective county commissioners, the deputy commissioners who are responsible for the border areas, our sub-county administrators, and the national and county officials who live around there, and local leaders. Because when you live 190, then you have not solved the problem.